No. Ma wuod wegi te. Chamo mikwano. Oi. Chamo mikwano. Oi. Chamo mikwano. Jaduong' bi wuogi ne. Wuogi ne guma bisaneno guma timore e Facebook ka. Ito Facebook e minge monde sa 12 sani e monde bede Facebook. Facebook kanyo to korango maber. To kibed piny ne guma timore e Facebook. Ni gima ber mane manyalo loyo gima tere e Facebook kanyo. Karwa bede Facebook. Auna pami nyako ni ineno gima tinge lweta. Iweya gi sim Motorola iti kaw pesa na masiko kaka ne ot ago mjengo matek katiyo matek iti kaw pesa na idhi nyiewo sim maduong' ni. Dong sinde ine mani nyiewo na. Ane mana nyiewo ni. Be nagolo pesa e mfuko ni. Dong ine mani kona ni dhi nyiewo na sim. Ana nyiewo ni sim an jaduong'. Dong ine mani nyiewo na. Nyawagiri ana nyiewo ni sim. Koro ng'ama no nyiewo. Dong ine mani nyiewo. Lor Facebook mineno nitie noko. Facebook okanya. Dong ane mana yawe kendo ga account. Dong ane mana yawe gi lainda. Nyawagire awacho niya ane chuori okini welemo koda wacha kine dwa lemo koda no. Chuori gi ane ng'aduo. Inda kine gigi mari kantiere gi. Ini neno ka in gi gigi. Nyaki bed ng'iyo ni sama wuoyo kodi nyaki ti gi wi. Lor ai Facebook oko. Facebook to kanyal yae. Ok inyal yae. Ok anyal yae. Wacho ni ok inyal yae Facebook. Ok anyal yae. Sai kona gimoro ni yeka. Wan ni kelo gimoro ot kanyo ni. Mane kaka inya duoka. Ni kelo ga gimoro. Apenjo ni mane kaka inya duoka an jaduong'. Achiew gokinyi kan gi moral lawe na dhido tich moro makata ngase lwar koda lwar piny dhoga dong gunda. Nyawagiri apenjo ni mane kaka iduoka. Ini dwa na duoki na. Ita kanyo wa.